As a county of Migori dwaro mondo piny owacho ma county no okaw okang' mar chik ne jotije county matimo orak mag piny owacho yor apanda ka gitiyo kod kembe maggi. Contractors go kata kamano opwoyo piny owacho mar county no kuom keto maino e chulo gope mag jogo mosemiyo orak. Juma nigi mathoth. Chike mang'e wechego mag telo kaachiel kod bidhruok makare pacho kae maonge ka Leadership and Integrity Act 2012 wach ni jatij piny owacho ma onego timo orak mag piny owacho. Kata kamano maling'ling' yango ni timo kuom jotijego mag piny owacho ma kaunti ma Migori maketho chikni kendo gitimo ohala kata orak kod piny owacho ka gikawo orak mag piny owacho e yor apanda. Jotim orak kata contractors e kaunti ma Migori ka otele ko jakom margi Peter na Masake wacho ne ging'eyo moko kuom jotijego mag piny owacho ma kaunti ma Migori matimo orak kod piny owacho ka dwaro margi en mondo koro kawnegi okang' mar chik. County government employees who are also contractors, and because of that there is conflict of interest, and we know them, we can call them out. So we are putting them on notice as from today that they should desist being contractors and be employees, or they should resign and become contractors, so that we can have even playing field. E kinde romo mar kaka jotim orak e kaunti ma Migori, jotim orak gi ne opwoyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom maino ma giseketo e neno ni gop mag jotim orak kata contractors koro gichulo. Be onge county government official mosakwawa pesa ni kodwa mondo chulwa ni wagol pesa no. Gik makamano nyalo miyowa ni timo biashara gi county government dhi bedo matek. Koro gik machal kamano onge, wan gi mwang'e ni kitiyo to ichuli. Seche moko delays nitie, but ka pesa oyudore, contractors gi suppliers ichulo. Jagoro ma jotim orak e kaunti ma Migori Godness Oucho wach ni kuom gope manelo milion 400 mabende osekunore ka ochak higa mar 2014 nyaka sani. Kaunti ma Migori koro setemo chudo ka bende sani gope gi mabende koro piny owacho mar kaunti ma Migori kodong' godo nyalo mana romo milion 120. List manwachiwo ka wang'iyo iye to wayudo ka thoth contractors nosetim nadi nosechul. Wawuoyo gi county government and wasewinjre ni bills mag 2021 2022 kadok chien ahinya mag milion 4 kaduogo chien osekete supplementary budget. Jotim orak gidwaro mondo dundo mar Senate oket okenge makare mar dhiro piny owacho mamalo mondo koro bedi ka oro omenda ne counties seche ma owinjore mondo koro counties koro yud yot e chulo gope kata timo chenrogo mag dongruok ma onego tim ne oganda. Senate ne wacho ni pending bills mane counties nyalo bedo go county ka county kane nigi pending bill mar 1 billion kadok piny to nonego chul kapok higa manyokalo ni kotimre nadi korumo. Pod ok waneno county mo o comply gi mano. Ne wachak wawacho ni wadwaro ni mondo county governments o publish nwa bills ma are pending to gi kaka gidwa chudo. Pok waneno mano ka county governments kotimo. Jotim orak gi e kaunti ma Migori wacho ni timo ohala kod piny owacho ma counties duto piny Kenya ok osebedo mayot nikech leo ma chudo. Business with the county government has a lot of challenges. For one, getting a job is a problem. Executing that job is a problem. Payment is a problem. Some of the contractors have passed on because of pressure. Some have lost their properties. So in the next budget, kick bed rolled out kapok giyudo pesa. Because tabu maduonga any counties ringo timo procurement kapok pesa kodonjo into their accounts. Wakwayo ni giti kaka other organization working, like we've been working with Kera and other, Kura. They'll never ever give out LPOs or LSOs kapok pesa uwok exchequer mondo inegi account. Juma, Ramogi TV, Migori. Governor County wa Mombasa